Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawadhi e piny Libamba ma Tanzania ni jatend pinyno Mama Samia Suluhu Hassan ogolo chik mondo tend arita mar pinyno owe thuolo rowere marodonjogi kod ketho mar temo loko loch ataro mar chik kod ni thoth rowere ne olore kendo ne ok ong'eyo gima gitimo. Suluhu manoloso kinde yawa yanga od bura mar 13 tok yiero mare bende olero ni aput makende osechuo gi manono gima ne nyalo kelo tulo manomuoche kinde yiero mar pinyno. Etwak mokwongo ma jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan manotimre kinde yawa yanga od bura mar 13 kawuono. Na naomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuombea wenzetu. Twak matimore kinde ma piny ngima wege giduto manyo pinyno kitemo non nek mar rowere manotimre pinyno e kinde yiero maduong' e lwet apisas mag arita. Waheshimiwa tukae. Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu ape malazi mema ya amani. Amen. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan otimo mose witulo manomuoche pinyno e kinde yiero kolero ni aput makende osechuogi manono matut gimano kelo ywaruok makamano. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani inquiry commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani. Suluhu masani moko mjo kendera ticho ganda sayo kumrojora ticho ganda kendo nego rowere mathoth e kinde yierono lero ni mwandu mathoth no kethre thuolo no kwa rowere mondo hore. Vijana wa taifa hili la Tanzania, niseme kuwa nchi hii imejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Sisi wazazi wenu tungeshawishika kufanya mlioyafanya wakati huu, nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo. Kamano bende jatend pinyno koro dwaro mondo tend arita ma pinyno ong'wone moko kuom rowere manodonjnegi kod ketho mar dwaro loko tend pinyno ataro mar chik. Unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie. Utieko kuompuo jopiny mano yiero jotelo duto pinyno kosingo loko katiba mar pinyno kaka achiel kuom yore mag tiyo matek ne piny Tanzania. Imeahidi kuanza kulifanyia kazi suala la mabadiliko ya katiba ndani ya siku 100 za muhula wa pili wa awamu ya 6 kwa kuanza na tume. Tutaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha tunatatua changamoto za muungano kila zinapojitokeza. Magi timore kinde ma jokendera ticho ganda e piny Tanzania pango ng'anyo mar tipo tarik 9 dwe mar 12 higani ewi tulo manomuoch kinde yiero odiochieng' ma bende piny Tanzania hingo e yudo loch margi kowuok e lwet jowagunda. Kopogore gi mago en telo mar ariyo ma tiego rowere